Tino ng'ema ber nitie dhugruok mag nyamburko Yes. kod pi mapong'o Yes. kuonde dak mopogore opogore kendo kelo midhiero ne oganda mopogore opogore mabiro kalore kod gino manawacho telo mokwongo Yes. gedo ka ng'ato ok orango ni to yugi keto kanye Yes. pi molil mawuok e ndarani kata pi koth luwo kure kirango gi sani achiel kachiel Yes. nyaka sani Yeah. nikech wabo bedo kodi ka chieng' moro wabogoni simu ka koth ochwe Nairobi koth chwe matin Nairobi kama to nitie kuonde moko ma kata nyamburko ok nyal kalo kendo Ero bedo kaunti. miyi kibaji to kaunti osetimo ang'o nikech sani gimineno nitie jok mondiki mag environment works Yes. magolo yugi e odundu mag pi monego bed ni pi kale Yes. mano kende moromo Adwa nakoni ni yore ma wantiere godo and the drainage systems ma wantiere godo gin mane obedo planned chon. Sani iwacho rightly ni igero ute madongo dongo. Sami igero ute madongo dongo nyaka expect ni nitiere pi mawuok kuomgi mawuok kendo kuom ot machielo ma ibiro yudo ka kimedo ka giriwore to yudo ka capacity mar pi mawuok out of a space of area moro ng'enye moloyo loko kata calvert ma oketi. Koro gima sani watemo increase the capacity mar calverts giendi and sama wuoyi kodi niendi wan gi across the county wantiere gi areas ma wase identify around 71 areas mek kuonde makelo calvert matindo ma pi mondo mi okadhe mapiyo tek. Calvert u expand gi yo machal nade to kumedo ndara koso ochal nade kar kae nikech odundu cha to tin ka bentie cha koso loso stretch no mangima mondo mi kaka calvert bende oyud thuolo mar bedo kar kae lero ne kaka utime gima watimo wamuka yono complete to wagolo odundu no endo koa tung kumachielo nyaka tung kumachielo to gin points ma engineers oseng'iyo ni ene point ma koketi to nyalo miyo pi ng'ad ring mapiyo kawuok kanyo endo mondo mi oyaw malo kech sama pi ok okete tung to pod the same problem nendo pod wabiro yudo. Koro wayawo yote and then wahakikisha ni wa replace from malo tung nyaka tung. Kidhi ng'iyo kaka koro General Madhenge chon ne iyudo ka mondo mi pi ringi ne tek. Koro ibiro yudo ka pi ogudore aguda kanyo endo. Koro ibiro yudo ka odundu mawuok golo pi General Madhenge katero Ring Road oyar maduong' mondo miyo pi owuok kanyo koro kik pi chak chung kanyo endo. Kichak idhi yo museum ka ibiro yudo ka ne pi gudore kanyo Jijo Road kanyo endo ibiro yudo ka ne wadhi mwakunyo tie museum kanyo endo ma wagolo odundu kwa tung koni tung kocha chande. Ibiro yudo ka kuonde mane pi chunge gande koro sani wayaro ma pi koro nyalo bedo ni nyalo kadho e yo mapiyo. Problem mane nitiere yudo ka pi gudore to odundu tin. Koro kaka pi ng'ad mapiyo bedo matek emane kelo flooding areas mamoko, but we have really worked on most of those corridors and pod wadhi mbele gi ng'iyo corridors ma nyalo miyo wayaw pi mondo kik pi gudre makelo flooding. Nyaka sani ka nitiere chenro